erokamano janeno mar LTN. Agone Nyasaye ma erokamano mochako okela e studio ka higa manyien mar 2021. Mokwongo kapok adhi mbele kama intie, adwana wishi new year. Ni Nyasaye mondo gwedhi ka wachako higa mar 2021. Happy New Year. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Duond Waro kod Chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Ayudora e Nairobi ka, e gweng' mar Lakisama, e Bishop Barakodoro. Janeno agone Nyasaye erokamano moyawona piny, to yawoni piny, to waneno higa mar 2021. Kamoro amora ma intie, Nyasaye mondo gwedhi, kadwani mondo wawuo kodi e wach Nyasaye. Kendo wach madhi yalo, kata weche madhi puonjo, ang'e ni biro loko dhod chunyi ka wachako higa mar 2021. Omiyo kapok adhi mbele, kamoro amora ma intie minena, adwani kawe yie kama intie, to walam Nyasaye, ikul wi, to weche duto wakete lwet Nyasaye kapok wadhi mbele. Agoni erokamano Nyasaye, in Nyasaye manigi teko. Erokamano Wuoro Maler, wabiro mbele ni Jehova, weche duto madwa yalo japuonj akete lweti. Imi janeno ni winjo matut, Injili madhi yalo gwedhe, kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno erokamano mana wacho ni kamoro amora ma intie minena e Kenya ka, nyaka oko mar Kenya. Nyasaye moyawonwa 2021. Omiyo Nyasaye no ora ka mondo ang'isi ni en higa mar yweyo. Mane thuon wach madwa yalo, kata madwa puonjo kawuono. Nyasaye no ora mondo awachni ni 2021 en higa mar yweyo. En adier ni higa mokalo 2020, ji ne nigi weche matot, kendo neno ka korona tuoche nomako ji e Kenya ka, nyaka e piny mangima. Kendo ji mathoth nowito tijegi, ji mathoth nowito biasachgi, ji mathoth nolornegi ute, ji mathoth bende kech nokayo. Higa mokalo ne gin weche matek. To higa no 2021, Nyasaye ora ka mondo ang'isi ni en higa mar yweyo. Kata weche ne tek, Nyasaye mo ora, kendo Roho Maler nonyisa mondo ang'is jopiny ni en higa mar yweyo. Mana Kaka Muma nondiko e Eklesis 3 mok adhi somo, ni gimoro amora nigi kinde moketne. Omiyo adwani awuoye gi ng'ato sani, mama moro, jaduong' moro, nyako moro, nyathi skul moro, kijana moro, ma higa mokalo nokale weche matek. Kendo miyo nokale weche matek. Ne ochalo raure nyim chi. Poge gi ng'at manotwe jela ne onge. Awuoyo nyaka gi chi liel moro ma higa mokalo ne kale wach matek. Nochalo raure nyim chi. Weche ne tek kode higa mokalo. Weche tuoche ne tek e Kenya ka. To kawuono higa mar 2021, Nyasaye ora ka mondo awachni ni en higa mar yweyo. To kawuono akelo Nyasaye no mangima, manigi teko, manigi duoko. Omiyo adwa dhi kodi e mo mar Jo-Hibrania 10 wachake 32. Jo-Hibrania 10:32 wacho, Jo-Hibrania 10:32 wacho niya: Parieuru gik manotimorenu e ndalo mokadho, kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu. Kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda udhil. Adwa ni ng'ato parane gik manotimore e higa mokalo mar 2020. Nyasaye ora ka mondo awachi ni 2021 en year mar resting, higa mar yweyo. To Muma wacho niya, parieuru gik manotimorenu e ndalo mokadho, kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu. Kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda udhil. Jomoko kuomu nodoko ka joma ourore e nyim chi, kiyanyogi kendo isandogi. To moko bende ne ok oringo weyo joma ne timonegi kamano. Ne usandoru kaachiel gi joma otwe e jela.
bende ne uyie mondo uyak giu kung'eyo ni un gi mwandu moloyo kendo mosiko. Emomiyo kik uwit geno ma un go, nikech obiro kelonu pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro, muyud gima ne osingore ni nomiu. Adwa ni ng'ato parane gima notimore e higa mokalo 2020. A moment of silence. Adwa ni ng'ato parane, kik iparne wadu. Parane gik manotimore. Nikech ndiko wacho niya, kik iwit geno ma in go kawuono. Higa mar yweyo. A moment of silence. Parane. Erokamano. Momiyo Muma wacho ni parane uru gik manotimore e ndalo mokadho. Ka useparo kamano, to abiriyo wacho niya, Matindo 35 wacho niya, 36. Emomiyo 35. Emomiyo kik uwit geno ma un go, nikech odhi kelo pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro. Mama, kik iwit geno in ma in go. Chaduong' kata weche ne tek 2020, kik iwit geno ma in go. Mama, kata weche ne tek 2020, kik iwit geno ma in go. Nyako, nyathi skul, kijana, kik iwit geno ma in go, nikech odhi kelo ni pok maduong'. Adier ng'ato samoro nena ka mane nie lweny mager kendo matek higa mokalo. Ne otuo, jachien nogore kuome tuo moro, ne ok onyal chango. Omiyo jachien nokete nomuonyo yath, ne ok onyal yudo chang. Samoro jachien nokete osewuotho osiptende mathoth, ne ok onyal yudo chang. Samoro ne en tuo mar pressure, ne ok onyal chango. Samoro en tuo mar sukari, ne ok onyal yudo chang. Samoro ne en wich bar mochwere, ne ok onyal yudo chang. Samoro ne en tuo maringe chogo, maringe remo, ne ok onyal yudo chang. Samoro ne en tuo mar ndulume, samoro ne en asma, ne ok onyal yudo chang. No ok onyal yudo chang. Gini ne ok onyal yudo breakthrough. Omiyo 2021 Nyasaye wacho ni parane. Adwa ni ng'ato parane kendi. To Nyasaye wacho ni 35, kik iwit geno ma in go, nikech odhi pelo pok maduong'. To tim kinda mondo itim gima Nyasaye dwaro, miyud chang higa mar 2021. Timatima kinda gi lamo. Nyasaye wacho ni kik iwit geno ma in go. Adier ji nowito geno. Kata wacho ni Nyasaye biro changi, geno norumo. Nyasaye obiro mondo mi otimni higa ni. Onge gima tek matame. Ezekiel ne tuo kendo nohewore. Chieng' moro kisomo Ezekiel 37:8 e wang'e, nokel malaika mondo okel wach ne Isaya mondo Ezekiel olam mwandune gi yawuote ni baro biro tho ok obi kwo. To ka nowinjo wachno, nolokore mong'iyo korot, nolamo Nyasaye. Mano medo Ezekiel ndalo. Kata kawuono Nyasaye no biro timo. Onge gima tek manosetame timo. En higa mar yweyo. Adier higa mokalo ji mang'eny nowito tije. Adier ng'ato ne nie lweny mager kendo matek. Higa mokalo ne ok onyal yudo tich. Omiyo nosemanyo tich, duoko onge. Kani kawo ji ning'ise niya, kuja kesho, hakuna kazi. Samoro nosomo, en gi certificate, en nyaka gi degree. Jachien notame ni ok onyal yudo tich. Higa mokalo ma higa nyaka koro luoro, wechegi ne tek kode. Nok onyal yudo kata promotion kamotiye. Omiyo en jachien nokete ni en mana casual. Adwa ni ng'ato parane, ne ok onyal yudo. Parane. Omiyo geno norumo. To Nyasaye wacho ni kik iwit geno ma in go higa ni, nikech odhi kelo pok maduong'. Tim tima kina gi lamo. Awuoyo gi joma geno gi norumo. To Nyasaye noora ka mondo awachni ni higa mar 2021 en higa mar yweyo.
ng'ato wacho ni pastor, ane mana manyo tich higa mokalo, ne ok anyal yudo. To kawuono ka Nyasaye wacho ni en higa mar yweyo, adwa neno bad Nyasaye. Kendo higani Nyasaye dhi miyi tich e yor ono. Ma emomiyo Nyarombo Maler noora ka mondo anyisi ni en higa mar yweyo. Akia ni ng'ato be winjo wechena. Adier ng'ato nena ka sani, adier ma higa mokalo nomanyo nyathi ndalo mathoth to ok oyudi. Ma higa nyaka koro luoro 2021 mwachako niendi. Nosetemo gi yedhe, otamore. Ma nyaka otanda buo chemistry, otanda noloko chemistry, duoko notamore. Samoro nowuotho nyaka osiptende, duoko notamore. Samoro notemo nyaka gajuoke, duoko notamore. To kawuono duoko yudore higa mar yweyo. Adier tindo onge nying. Jomoko notemo, kano mako ich to wuok gi dweche 3. Ma jachien ne golo. Ma higa nyaka koro rumo. Geno norumo. Adier ng'ato nena kasani. Nopango kaka dhano. En jachien okete kodhi nyuol, nyaka timne operation. Higa mokalo nonyuol, notimne operation. Higa ni be noneno kobro mako ich, to neno mana nobiro timne operation. Adwa ni ng'ato parane kende. Kik iparne wadu, mana Kaka Muma wacho cha. Parane. Adier ng'ato nena kasani, mana kanonyuol, to nyaka nyathino tho, owilo gi lo. Adwa ni ng'ato parane. To ndiko mar Nyasaye wacho ni 35 matin. Kik iwit geno ma in go, nikech odhi kelo pok matuong'. Tem kinda mondo itim gima Nyasaye do, kendo ibiro ting'o nyathi higani e yor ono. Ang'o matek matamo Nyasaye? Kwasomo kodi Samuel mokwongo ma ok adhi somo. Ana noyuonge nyathi. Omiyo nyieke nosiko kayanye. Omiyo wache ni ne lit ne Ana. Machieng' moro Ana oparo oroma. Samuel noyudore. Kata kawuono higani, Nyasaye wacho ni kik iparane uru gik manotimorenu e ndalo mokadho. Ne un e lweny mager kendo matek. Awuoyo gi ng'ama ne nie lweny mager kendo matek. Mawacho ni pastor, higa mokalo na an e lweny mager kendo matek. Ma emomiyo korona nomako ji. Nomako piny duto te. Ji ne onge kwe. To higani Nyasaye ora ka mondo awachni ni en higa mar yweyo. Adier ng'ato nena ka. Mama moro nena ka, kata nyako moro nena ka. Mane nie lweny mager kendo matek higa mokalo. Ni ok onyal yudo dichuo makende. Ma emomiyo nosemanyo dichuo to ok oyudi. Kata ng'at mane penje nyinge onge. Kamoro amora manodhiye, spirit of rejection, ng'ata nok tware. Wach ni omiyo osewuotho. Kawuono tedo Kisumu, kinyo tedo Yugis, orucha en Chiseme. Wachno nodhi gi dhod chunye. Kata higa mwachako 21 ni, ok one ka gik moko dhi kode kare. Samoro en gi nyithindo 4, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Geno rumo. Owacho ni jowadwa, ang'o mane otimore ngimana? Samoro nyimine ne gosiepne maluwe nosedhi tedo te. Piny te kode. Adwa ni ng'ato parane. Parane kendi. Ma emomiyo Muma wacho ni parieuru gik manotimorenu e ndalo mokadho. Kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda kudhil. Adwa ni ng'ato tem kinda. Kik iwit geno ma in go, nikech odhi kelo pok matuong'. Makendi higani e yor ono. Aseneno. Nayalo kaka yalo studio kama. Disemba higa mokalo. Sama ne Nyasaye Januari higa mokalo kaka tarik makawuono ni. Nyako moro nong'isa ni pastor, ane ma higa mokalo na ane weche matek. To na winjo kiwalo Yesu Kingi. Osiep Lazaro Sule mar okinyi. Kana chako higa mokalo. Mano 2019 higa mokalo. Januari. Weche mane yalo. Na neno kutieko higa achiel. Na yudo dichuo mokenda e yor ono. Kata higa ni Nyasaye nyalo timo ne ng'ato. Haijalishi. Yie kende ma japuonj no dwaro. Kawuono adwa ni ng'ato parane. Higa mokalo ne ng'ato onge kwe mar chuny.
Jomoko ne nie lweny gi mager kendo matek. Ne ok onyal bedo gi kwe mar ot. Mae momiyo winjruok onge. Ne ok onyal romo e dhok. Ng'ato ne ninde sitting room, ng'ato ne ninde bedroom. Ng'at mane luongo wadgi onge ni sweet darling. Mago norumo. Iwinjo mani ng'ani ojoga, owadi joga. Mago gik manorumo. Kwe ne onge e dhod chunye. Oneno ka gine ruko kode higa ni. To kawuono Nyasaye noora ka mondo ang'isi ni en higa mar yweyo. Mae momiyo 35 wacho niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong' miyud kwe manionge goni higa ni e yor ono. Dong Isaya 9:6 wacho ni nikech nonyuole, adier ibiro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni Jabura ma ono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng' kendo ruodh kwe. Adwa ni ng'ato parane kende. Kik iwit geno ma in go. Odhi kelo pok maduong' higa ni miyud gimisesim. Nyasaye nosingore ni nomiyu. Mana kaka Muma wacho, pod odong' mana kinde matin eka jal mobi onego bi, ok nodeki. Adier ng'ato nena ka. Mane nie lweny mager higa mokalo. Jachien nodagi ni ok onyal timo ohala machung'. Mae momiyo kanochako lwar piny. Mae momiyo kanochako chunye chida. Mae momiyo kanotemo gomena, notemo gi rech, notemo gi nyanya, notemo nyaka galot, gini ne lwar. Oneno ka higa mwachako ni be gino dhi timore. Nyasaye ora ka mondo awachni ni parane en higa mar yweyo. Kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong'. Jomoko noyawo duka, jomoko noyawo M-Pesa, jomoko noyawo hardware. Gine ma jokuoge ne nenogi. Omiyo noneno ka higa ni ok onyal timo business. An ka mondo awachni ni en higa mar yweyo. Kik iwit geno ma in go, odhi kelo pok maduong'. Tim kinda gi lamo, yedhi mbele gi lamo kaka Nyasaye wacho. 35 wacho niya, emomiyo kik uwit geno ma un go nikech odhi kelo pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro muyud gima nosesingore ni obiro miyou. Kaka Muma wacho niya, pod odong' mana kinde matin eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Nyasaye ok Nyasaye ma jadeko. Adwa ni ng'ato parane. Adier ng'ato nena ka. Mane nie lweny mager kendo matek higa mokalo. Jachien noketo ni ok onyal yudo dhako modak godo. Ne opango to kethore. Ne opango to kethore. Samoro kane okendo to en dhako weya. Jomoko noriwo nyaka rus. Kendno nokethore. Nitiere manoting'o nyaka misigo te. Mowach ni jowadwa, an higa mwachako 2021 ok achaka kendi. Nikech manokendo noting'o nyaka misigo te. Adwa ni ng'ato parane kende. Nyasaye ora ka mondo ang'isi ni higa ni en higa mar yweyo. Omiyo 35 wacho niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong'. To tim kinda mondo itim gima Nyasaye dwaro miyud gima nosesingori ni nomiyi. Tim kina gi lamo. Nyasaye dhi miyi dhako e yor ono, kata jaodi manodhi biro duogo e yor ono. Akia ni ng'ato be winja. Awuoyo joma ne nie lweny mager kendo matek. Higa mokalo noonge kwe. Kendo neno ka higa mwachako 2021 ni gini dhi ruko kode. Nyasaye ora ka ang' in gi yie, ka ang' ikawo yie. Mondike e Jo-Hibrania 11 ni yie kelo gik maonge mabedie, to kawuono ang' idhi yudo gima idwaro. Ng'ato ne nie lweny mager kendo matek higa mokalo. Jachien noketo ni kong'o ok nyal rume ot kata dala. Mae momiyo mama moro samoro nenda ka, jaduong' moro nenda ka maywago nyithinde. Jachien okete kong'o, otamogi ni ok ginyal yudo tich, otamogi ni ok ginyal kendo, otamogi ni ok ginyal gedo, otamogi ni ok ginyal yudo promotion. Nyasaye ora ka, parane. Samoro nena ka
noriembi nyaka tich nikech kong'o. Tang'eni ok imadh ni ero. Ne ok nyal ndiki kata permanent nikech jachien noketie kong'o. Mama moro be samoro nena ka ma jachien okete kong'o. Ok ni chuo kende mamadho. Adwa ni ng'ato parane gik manotimorene e ndalo mokadho. To kawuono Nyasaye wacho niya, kata obedo ne gibedo kamano, kik iwit geno ma in go. Kawuono higani odhi kelo pok maduong' moruch chunje mag kong'o e yor ono, midong' kinyiero, midong' ka in gi kwe. Adwa ni ng'ato parane higani, nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Adier ng'ato parane ne en e lweny mager kendo matek higa mokalo. Jachien noketo ni ok anyal gedo, ok onyal golo dala, ok onyal bedo gi ot. Ne opango to gini kethore aketha. Ne opango to chunye ne chida chida. Ne opango mopang monyiew nyaka mabati mowach ni higani tadwa dhi gedo ok kal. To kanochopo to gimore matimore kata liel moro timore, iwacho ni or pesa mawach noruchre te. Adier nopango mondo dhi ogol dala mowach ni higani ok luor. Kochopo wachno ina Rebeka makethre. Andiko wacho ni 35 kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong'. To tim kenda mondo itim gima Nyasaye dwaro, kendo higani ibiro golo dala kendo ibiro gedo e yor ono. Wawuoye gi joma geno gi noserumo. Mawacho adier ni pasta, awinjo ka ane mane geno na noserumo, to kare geno pod nitie. Nikech awinjo duond Nyasaye, ok duond Pastor Omedo. Kawuono ka ng'ato yie e studio ka, to higa mwachakoni nyaka ine duond Nyasaye, nyaka ine odni mag Nyasaye. Nikech andiko wacho ni Nyasachwa bade ok chiek be itiyo kodino. Adwa ni ng'ato parane kende. Adier higani, higa mokalo, ng'ato ne nie lweny mager kendo matek. Jachien noketo ni ok nyal nyuome dhok, ni ok onyal nyuomo chiege. Ma emomiyo mama uno osewacho, natino nyathina, churi nokelie kata diel yaw ne jomoko. Wachni nodhi gi dhod chunyi. Samoro nopango, ka ochopo, wachni ne kethore aketha. Samoro churi ne pango mondo dhi onyuomi dhok. Samoro nosenyiewo ma dhok obedo madongo molok mag pur. Adwa ni ng'ato parane. Samoro adieri nena ka isebedo mama maduong', nyigi osedhi tedo, yawuoti osekendo, to in pok chuori otero kata dhok. Adwa ni ng'ato parane gik manotimorene e higa mokalo. Wach ni kiparo litni, ionge kwe e dhod chunyi. Andiko wach 35 niya, kik uwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong' miyud menyuomi dhok e yor ono. Akia ni ng'ato be winja mawacho adier ni pasta, awinjo teko Nyasaye. Adwa ni ng'ato parane kawuono, timatima kinda gi lamo. Samoro en chi liel moro ma weche ne tek kode higa mokalo, ni ok onyal bedo gi kwe madhod chunye nikech jogo nomaye mwanduge te. Kama odhi gedie onge, kama nyithinde biro gedie onge. Jogo nomaye nyaka lo te, odong' ka chi liel, kaka iluonge ni chi liel. Adwa ni ng'ato parane. Tandiko wacho niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong'. To tim kinda mondo itim gima Nyasaye dwaro. Dhi adhiya kinda gi lamo nikech pok maduong' nitie. Adwa ni ng'ato parane, ne en e lweny mager kendo matek. Nyithinde ne ok nyal somo nikech kama pi ne biro aye nokone. Adwa ni ng'ato parane, kata higa mwarukoni ok one kama fi biro wuoke. Samoro ng'ato nena ka, nyathi skul moro okia kaka odhi somo. Adwa ni ng'ato parane kende, okia samoro tuo moro nogore kuome, ok one kobiro tiko skul. Adwa ni ng'ato parane. Ng'ato nena ka sani, samoro jachien nokete wich bar, ma emomiyo kosomo to pi wang'e chwer mana pi. Adwa ni parane kendi nyathi sikul, nikech andiko wacho niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong'. Kendo ibiro somo mitiek skul kata in e college, kama fi biro aye kik chandi. Geno nitie. Ang'o matek manosetamo Nyasaye? Adwa ni alam gi ng'ato mawacho adier ni pasta, an ema geno na noserumo.
adie 2021 2020 ne tek koda, nolor na dot, ne okanyal chango, ne okanyal bedo gi kwe, ne okanyal tingo nyathi, ne okanyal timo ala, ne okanyal tingo Nyasaye. Adwa ni ng'ato parane nikech higa ni en higa mar yweyo. Ne okanyal yudo gima dwaro. To kawuono andiko wacho niya, kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda kudhil. Adwa ni ng'ato tem kinda gi lam nyaka giko. Onge gima tek matamo Nyasaye. Mai momi adwa na lam gi joma chalo kamano. Adwa ni joma chalo kamano kanok teto kikilam. To kiwinjo ka weche ne tek kodi 2020 mi wacho ni 2021 Nyasaye adwa neno badi. Kata in e piny Mombasa, kata in Kisumu, adwa ni wane gima itimo. Kata in Ugunja, kata in Eldoret, kata in Nairobi ka, kata in Kisumu, kata in Mount Elgon, kata in Homa Bay, Kindu Bay, kata in Siaya, kata in kanye, Nyasaye wacho niya, bade ok chiek. Kata in oko mar Kenya bende itiyo kodino. Adwa ni nyali we gima itimo. Kinyalo mako TV timaki, kinyalo gocho te pinye te go. Mae sama Nyasaye ne kalo. Jal moro ne winja kayale TV kama higa mokalo mar 2021 Januar. Jal manatimo ni neno ni noyudo dichuo e yor ono, kata in bende idhi yudo e yor ono. Kawane yie mak TV, gochonge piny, walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti. Akawo nyako ni, nyathi sikul ni, kijana ni akete lweti. Mane kale weche matek higa mokalo. Nyasaye ni yora ka mondo wachne ni higa ni en higa mar yweyo. Nyasaye miye yweyo e dhod chunye. Nikech Muma wacho Mathayo 11:28 ni Nyasach loch in emimiyo joma yweyo, joma ne nie lweny mager kendo matek yweyo. Miye yweyo Nyasach loch, gonye kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni timo e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Kanisa na maleme en Duondoro kod Chang. E piny Nairobi ka ayudore gweng' Malakisama e bwo Bishop Barakodoro. Ji mang'eny osekawo nambana. En piny ka. In bende kawe mondo igo e sach Nyasaye. 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano to Nyasach kwe mondo gwedhi kichako mwaka maber. Erokamano bende agoyone director mar Lolwe TV Sam kamoro amora ma intie, joti Nyasaye matiyo e Lolwe TV te kaka Niko Kelo, Ans gini director, jowadwa te matiyo e Lolwe TV. Nyasaye mondo umu kwa chako higa manyien mar 2021. Nyasaye mondo gwedhu kamoro ma untie. God bless you.